Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Nyanon buge omenda mag piny owacho yango ni gwenyruok ewi omenda mane od bura mar kaunti ma Homa Bay oyudore kaluwore kod pogruok e kind omenda mane od bura koni ne giyudo kod mane kaunti wacho ni ne gimiyo od bura ik omenda mar 2021 2022. Lipodno bende okoni rem chwalo osuru mong'ad jotich kata pay ne telo mochung' ne choko osuru e kinde mowinjore nomiyo od bura owito maleo milion 67 manong'adi kaka fai. George Bati miwaler. Kato bedo ni obok mag omenda mag od bura mar kaunti ma Homa Bay nyiso ne giyudo bilion 1 milion 122 267,322 e hik omenda mag 2021-2022 ma opogore kod lipot ma piny owacho mar kaunti ma Homa Bay oyango ni ne gichwalo ne od burano bilion 1 milion 177,145,243 ma onyuolo penjo ei pogruok mar milion 54,877,921 manitie kind ripod kaunti kod od bura mar kaunti ma Homa Bay. E wi chudo mag jotich mayangore ne oket ne milion 470,385,703 koting'o milion 2,266,840 ma ikoni nochul jotije moko 5 mag od bura manoyudo sir mondo odhi okony piny owacho mar kaunti. Janon buge omenda mag piny owacho koni od bura mar kaunti ma Homa Bay nyalo bedo ni nowito milion 2,266,840 kaluwore ni ji 5 go ne owinjo bed ne ichulo kod kaunti ma ok od bura. E weche mag ndiko jotich, janon buge omenda okoni kato bedo ni od bura mar kaunti ma Homa Bay ne owinjo bed ni tiyo kod milion 65,538,420 ndiko jotich 180 e apise mag wards. Jo od bura go ne ondiko jotich 195 kendo tiyo kod milion 73,076,803 ataro mar chik wach momiyo janon buge omenda okoni milion 7,538,383 chal ni nyalo bet ni ogwenyore. E nyiewo mwandu kod chudo mamoko mane oketnegi milion 442,747,110 koting'o milion 14,780 mane od bura no okoni gidhi tiyo godo e tiegruok mag jotich ahinya to bede migepe koting'o mago mag omenda mag od bura. Janon buge omenda onyiso ni kaluwore ni obok mag orak mayango kaka ne oti tijno ok nyal yudi, nyiso ni chal kagima gwenyruok moko nyalo bedo e chudo makamano. Janon buge omenda bende okoni ne ok giyudo ler ewi gimomiyo od bura mar kaunti ma Homa Bay ne ochwalo modeko omenda ma ing'ado jotich mayudo sara ma idendo ni pay, gino manomiyo telo mochung' ne choko osuru e pacho ka KRA ogoyo gi fai mar siling milion 67,542,107 mane ginyalo geng'o. Od bura mar kaunti ma Homa Bay bende osekuom rem gero kar jot mar spika margi e sa mowinjore, kata obedo ni duol mochung' ne osach jotich piny owacho ne okoni gedo no owinjo bed ni rumo e komenda mag 2020-2021 kama dhi ataro mar chik. Bang' janon buge omenda siema orode mane nyalo nyayo mibadhi e kaunti ma Homa Bay e komenda mag 2021-2022 geno en ni okenge imedo keti mar thiro both kendo neno ni oti kod omenda e yo makare. George Bati, Ramogi TV.